Wapako nyingi Nyasaye maduong' e okinyi machielo mar tich abich ma Nyasaye omiyowa kuom ng'wono kendo kuom hera. Osana to ber, owinjo pako kendo owinjo dendo. Watimo ng'wono maduong' mondo wachung' e lela e nyim piny kendo nyim polo, kalando wach maber makelo ngima. Mae wach mosejiwo oganda kendo mae wach mosemako chuny ji kendo osekelo geno manyo oserumo. Ochalo mekanika makawo gari mosekethore mowiti malumo tiye, mochako go gi nyundo to rido gi nat gi weche moko matek, kaeto gari chako tiyo. Mae wach manyalo rido fuonde maricho mosebedo regea mag dala ng'ato kata mag ngima mar ng'ato. Omiyo kineno wachni kendo kiwinje, tang'isi ni winjo wach malong'o kendo ineno kendo ikawo gima nyalo duoko gik mosekethore duto. Bede gima nyose njaore makata gima ber manyalo kwan kuome onge. Wach mineno wayalo ni to kiwinjo nyalo duoko gik maricho go te machak bed kare. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Benard Otieno, an wuod Wiso majako chia Kamenya. An nyakwarore ka Wiso e sikul Nyaleyanga. Nyasaye maparo ji, Nyasaye mratego sana mamako ganda, nomaka thurwa higni mosekadho chien, kabedi ne okan dhano moro e nyim ji. To piny kod polo bedo joneno sani ni an dhano e nyim pinyni kendo e nyim polo, ka polo gwe tik ni gik malong'o timore ka ng'ato yie kuom Nyasaye. Ruoth nomako bada, kawuono achung' e nyim oganda kayalo Yesu ratego, Osana majongo kendo matimo gik maonge to betie. Iwinjo mama na kaminena e sani, agombo narwaki chokruok mar okinyi mar gweth mokinyi masani. Nyasaye mratego riwa kodi, adwa yalo wach Nyasaye makelo ngima kendo chunya nyisa ni nibed yie mondo ikaw wach makelo ngima no mondo timni gik maonge mondo bedie. Yiero gima ber mama na, iwinjo nyathiwa kama intie ok ang'eyo, to yiero wach maber mar yie kod injili makelo ngima. Adwaro ni mondo ago erokamano ne famili mara mosechung' koda e wachni kuom ndalogi duto. Jaoda Mary Atieno gi nyithindo, erokamano mama na, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Chunya mor kod wadwa Philip Anei mar Israel Church of Africa kuom gik mabecho maseneno kotimo mana nikech injili. Agene kendo ahere, entiere suba, Nyasaye osemako bale kendo oseting'e malo. Bende adwaro ni mondo ago erokamano malach ahinya ne nyamera mama na maluor ahinya Eunice Matunga ka entiere Sori Center Kadongo. Mama na lamore Nyasaye weche moko te misewacho. Nyasaye mondo ogwedhi. Japuonj Okwanyo Dede mar Kenyago Primary School, japuonj aketo wachni eri e chunyi, maka kamimako. Nyasaye nomi gik maonge kendo nobedie. Owadwa majako chiamb Joseph Onyango, adende ni Chea. Iwinjo Joseph Onyango, adwaro ni mondo alamni Nyasaye kuom weche te. Nyasaye nochung' kodi, aseneno kaka ichung' kod injili. Nyasaye mondo ting'i malo. Owadwa Michael Otieno Masiaga mar Rehema OVC, wiya kuno wil kode kuom tich matek mosetiyo. Nyasaye mondo ogwedhi kendo yaw mbape mondo obed malach mondo nyithindo mang'eny okonyore kokalo kuom Rehema Foundation ma en owuon e director. Chunya mor gi mama na maluor ahinya Lilian Mokriek manyara Lego ma odak piny Amerika, kendo seneno, sewinjo, semako gik ma injili osetimo. Oyuko bang' injili kod support duto te manyadwarore. Japuonj Yusuf Josi Odimbo Master at Senior Academy, japuonj erokamano, chunya mor kodi ahinya, sechung' ne injili. Pastor wadwa mawuoda kuom wachni, Pastor Owade, en bende wiya kuno wil kode ka en seme Kubudho Beach, chunya mor kode ahinya. Nyathina kod nyara bende luor ahinya kendo ageno, Vivian Ojiayo kani Port Victoria, bende chunya mor goda ahinya. Chunya mor kod ji duto te. Kata in minena sani, chunya mor kodi mang'eny. Mino Yogis Misiso Bonyo, chunya mor kodi. Asena kisechung' ne injili. Nyasaye mondo ogwedhu duto, Nyasaye mondo ritu un duto. Kapok awacho gimoro, tagombo ni kiyie kama intie to wach mina wayalo ni, ma wach mibolruok ne kendo ji timore ne nono. Dhano dok de mana chien kendo oganda Nyasaye bolore mene kogo chong gi piny ma walamo Nyasaye. To kapok walamo Nyasaye, tadwaro ni nyisi kadipo nono ne nyalo gombo mondo iyudie weche moko mabeyo mondiki e kitabu ka manyalo jiwi kata ka in dala kata kamoro amora ma initie. Takoni weche ariyo. Mokwongo, injili moyal e Lolwe TV kani
Nyasaye oyie mondo injili ni obed marwa mar joluo. Ajiwi ni kae kama weche nitiere malong'o manyalo ting'i malo. Kela chunyi, kel pachi, kel dwaroni mondo ine kendo iwinji injili miyalo gi jok Nyasaye mowir mantiere Lolwe TV, nikech maa en marwa, en mar joluo. Bende achako anyisi wach mar ariyo. Iwinjo kidwa yude verses moko madikonyi kata ka samoro kuri bedo kendi kuri somo, awacho ni kaw sime mane itiere godo no. Kaw sime. Dhi kar message kanyo. Kisegikie ndike ni Bible. Kisetiko ndiko ni Bible, ore namba mar 7 1 9 2. Kiseoro kanyo, kata mana wach bedo wacho sani ni ibiro yudo ka Ruoth okelo ni kanyo yor hono, kendo biro kawi masenga de kende kama. Te yudo weche mabecho minyalo somo, machunyi moro godo, kendo iwinj gik majiwi maber e kona ka kona mag ngima mari. Nyasaye maratego, Nyasaye ma jahono, omiyowa thuolo e okinyi ni kapok idhi te yudi gweth mar okinyi. Kendo Nyasaye no ero mawinjo kendo paro oganda ne mondo pari mama na kama intie, opari owadwa, opari nyamera, baba na Nyasaye mondo pari, Nyasaye mondo gwethi mang'eny. Winji, wadwa lamo Nyasaye, gochonge piny kama intie, bori abola, itimri mana nono, wachne eri ojolo kendo konyo oganda mowinjo kaeto timo. Gochonge piny mondo walamo Nyasaye. Wuonowa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano gokinyi masani. Isetimo ng'wono maduong', aseneno hera malach michungo godo nyithindi malo. Kata obedo jasigu osetiyo matek ka eben kod injili moro morem kendo mobam moyalo ne nyithindi. Kata kamano Nyasaye isechung' motegno e nyimwa. Iseyie jasigu oa gi lwete nono kiriembe kodhi ka ng'at momako onge, nikech teko manyobiro go kare nyoko mare en teko mag mriambo, mag mudho, mag jochiende, kobiro kod weche mokadiera kowuondo godo pinyni. Noseyudo mako jomoko ya Nyasaye, kendo nomako pinyni mafuanda. Kata kamano roho manyo ibiro godo ka giremo manyochwere musalaba odwoko geno, kendo chako ketho loch mudho mag jasigu to kelonwa ber. Mano miyo kawuono gokinyi wan kod chir malach ka wawinjo ni intie e ngima, loch ni pod ngima, pod timo gik madongo. Jehova mama ni nene timne gik ma onge mondo bedie. Owadwa ni nene Nyasaye chung' kode weche matek. Nyamera ni Nyasaye kito gwe lweti timne ono. Obedo wach mane in iwuon ineno gimoro amora, ok odewre wach sekadho higni machalo nade. Nyasaye chung' koda ng'wono mare nitie. Alamo kawuono gokinyi ka yieni ne miromo rombi e kona ka kona mag ngima mar jal maneno sani. Kel ber mondo wane ng'woni kod hera. Alamo kawuono ka yie gokinyi setimo medi kuom ng'wono e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Iwinjo, in bende gona amen. Kendo ya malo mondo wawinjre kodi weche moko yokinyi, mondo kata kiguok idhi e tiji kata dhi me biashara, Nyasaye mondo dhi kodi ka in kod gweth malach ma Jehova otimoni. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Ezekiel 32 matindo 2, 3, 4. Ndiko no lero kama e: Wuod dhano, ywag Farao ruodh Misri kinyise kama: itimori sibuor e kind ogendini, to chutho imna nyang pi mamuomo aora. Iduwo pi gi tiendi kendo iketho aore. Ka ogendini mang'eny ochokore, to namaki gi tonda mi anyisgi gi ywai oko gi tolno. Anaboli piny e pap mi ami winy kod ondigi duto mag piny nur kuomi ka chami. Anadhur ringri motop e gode kod holni, kendo anami rembi mol mipong'o piny koda ka gode gi holni. Chieng' matieki tabiro miyo polo imore misulwe ok norieny. Anaum wang' chieng' gi boche polo midwe bende ok norieny. Kamano anagole duto mag polo mi ami piny timo mudho. Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Thuono wach ma Nyasaye omiya mondo winjre kode gokinyi en ni ok nobwogwa kendo. Mane wach madwa keloni e okinyi masani. Iwinjo, kiwinjo koluongi ni wuod dhano, to nying nitie jomoko ma nyinggi odong' ka ma Nyasachwa ni noluongo ni wuod dhano. Achiel kuomgi en Yesu Kristo, noluonge ni wuod dhano. Ezekiel nowuoyo kuome ni nogik kamoro ma Jehova bedo dende ni wuod dhano.
bende adwa ni mondo akoni wuode dhano ioro sama koro wawuoyeni kendo owuoyo kod jal miluongo ni Farao. Aparo ni sigana mar Farao ing'eyo, samoro ing'eyo kata moloya, to weya kibolori to adede ni kenda wachni kendo ang'isie moro mabende samoro nyok ing'eyo ahinya. Farao notimo gik madongo kendo ji duto te onge ka dotimore gi jo-Misri kaka ne wiye te, kendo gik moko mane dwaro mabech bro timo jo-Israel nodagi kendo notamore kowacho ni mago jok manyaka thir, nopamo wigi kodwoko gi piny kendo nodagi ni gima ber ma ng'ata miluongo Nyasaye nyalo yudo nyaka bed maonge. Nonego gi kendo nonjawo gi, noduwo gi kendo nothiro gi, notimo gik maricho mochopo nyaka nyim Jehova Nyasaye kendo notimore ka en ema en jal matek kendo noparo ni en kod power malach. Bende chunye ne nyise ni ng'ama rom kode e piny ngima ne onge. Nokwana ka ng'at malich, iwinjo. Kata kamano kawuono Jehova wacho niya, isetimori kiparo ni in gimoro, isebuogo joga kendo ji mathoth oseluori makowinjo nyingi to tetni ka muya kod teko manyo gin godo rumo. Gitete nikech ang'o? Nikech giwinjo nying ni Farao osefuolo kendo osewuoyo kendo osewacho. Nikech gima owachono to bedo chik. Iwinjo? Osetimo gigo te. To kawuono Jehova wacho ni wuod dhano, Farao mineno ni kawuono adwa ni ywage nikech koro oonge. Ok ochako buogo ji kendo. Kawuono oonge. Nikech ang'o? Jehova wacho ni ya obiro make kendo dwa chunge e lela ka ji neno. Gino ywaye kod tol. Nyojobo ni koparo ni sibuor. Kawuono yude ka manyang pi mayoro ora kaduo pi. Onge gimoro ma en godo malich madiwang' buogo do ng'ato kendo. Kawuono wafiano ne Farao ni ok ni chaki buogo wa kendo. Iwinjo? Farao ni chung e nyim dalau kochalo got mudhurure kopiano kowacho ne ya. Iwinjo? Dalau ka nyija duwo kendo na njao nya ketho kendo gimoro maber miti uchako timo ka nyase duwo ma se ketho ma wito oko ma udong' nono ma onge gimoro malong'o ma unyalo geno kuome. Farao nyalo chung kari mar tich ma wacho ni kana in e jatelo maduong' man ka to nyalo keto kuomi ura kod ran minyalo madho kong'o minyumri e mitaro kucho malewni ma in godung' sewage ka gima long'o miyudo kuomi onge. Inwang'o pesa mathoth rumo, moko rumo ka chode, moko rumo ka chang'a mibar yien. Awacho ni sani osebuogi higni mang'eny Farao nogo. Osiepa ohala mane chako kaber. Farao nogo oseduwo monjao mothiano ni gima ber biro timo kod mwandu mayude kohandi kanyo onge. Farao nogo osebuogo nyithindi mamoko sewuotho ka wigi ogar ka gimoro malong'o migeno yudo kuomgi onge. Osebuogi mochano no kendo paro noseloyi midong' nono kendo kata kiwuotho timakori kama gima ber ma yande chano kawuono dong' ka koro gino onge. Tiwinjo? Akelo Yesu ratego osana medeno ni wuod dhano. Kawuono konwa kendo landonwa niya, iwinjo ni ka ogendini mang'eny ochokore to anamaki kod tol naboli piny e pap. Kawuono Farao madala uno Jehova dwa mako, madwa rucho, madwa njao, madwa ketho. Obiro kete pap e lela kendo winy biro nur kuome ka chamo. Farao mayano sebuogo uno obed Farao mar dhier ma osedoyo ni ji e kor gweng' e konwang'o duma moro matin mwenye dhiruwo nyuka. En Farao mar kethruok mar richo mosenjao kamubeti kata mor ma yande un godo onge. E nying Yesu ratego kawuono Farao imako kod tol. Buok ma yande buogodo ji kawuono ere. Jehova osechungi e nyime. Jehova wacho Farao osebuogo joga, okichak ibuogi kendo. Owacho ni ya ringrino abiro tudo, abiro tweyo, abiro dhuro oko e pap ka winy chamo. Wach minena wacho ni akeni bodonjoni. Wach minena puonjoni be akeni odonjoni. Ineno nade?
Farao meneno launo. Madwa juko uno. En mane. Chenro ni mane. Ma Farao kao. Moketho. Moduo. Monjao. To iwinjo. Akelo Yesu. Osana ruodhu muma. Osana ruodhu lela. Osana atimo kajineno. Otime lele pap. Ayanga. Kotendore kod dala uno. Otendore kod ngimani no. Obed Farao mar tuo. Mar ukimi. Moserido ngima. Mimwanyo yatho kinyi kodo pieno. Chunyi moro wacho ni kata kolo ideri. Yae penye ka. Juchiende bago kimi. Enyigi Yesu ratego. Kawuno watamu re. Osana kende. Emane kode loch. Emane kode teko. Emane kode nyalo. Maradi wako ngima mayando sekethore. Apako jigi Yesu ratego sana. Wako chungi wikedu. Yaka Farao tego serut. Kawachi jana mchungi nyime no. Oko jana kedo. Kigano ratego. Iwinja wadwa. Tuo mara kansa. Milugo ni Farao. Samoro keti piny. Ipenye riweche moko. Ifidhi loka. Kake vikuru bende onge. Kake chaki onge. Iwinjo. Duoko ni ka. Eni kum Yesu. Owacho ni ya. Iwinjo jaka tuoche maka kansa. Biro go serut. Kawacho ni ya. Yando buogo wa. Yando buogi. Mechunyi ol. Mechunyi rumo. Mi neno sanduku nyimi. Okitake ne kendo. Nikitango. Jehova. Osana. Yeso. Mawuodi dhano. Ose chungo lot. Mar chang. Chang donjo e dala. Chang donjo kuomi ka wuono. Nikitango. Ose loja sigu. Ma Farao madala ukanyo. Ose loja sigu manodagi. Ni yawuyi kato somo to kodwang tije. Kata gini kod digri. To tije oge nyalo yudo. Kagiri manyo tich. Kisungu mumathini kene magodo kondiki. Ni no vacancy. Kawuoni winjo. Farao manodagi no. Okno chako Nobwogwa Kendo. Kamara para bedwa dhi. Winjo wadwa. Ofisi bedwa kuongo donje sani. Farao manobwogu. Nidala ukanyo kjidu tiye. Farao no kawuono selo. Akoro ni sani. Kao pepa beno inkodo no. Kao pepa no sani. Tinge lueti. Wache di ofis madale kuongo donje. Farao madala banyo dagi. Okno chako buoga. Hadi bedo accountant di ofis maduong. Ketibane gima na somo. Nama noti mo lo. Iwinjo. Ili ya ofisi sani. Iwinjo ya puoj pokondiki kum igni mangeng. Akoro ni sani. Farao mo dagi no kiyudu sikul kami puonje no. Jo TSC kolando. Tiwinjo pepa ni di kau sani. Awuyo nade. Awuyo kum Yeso. Manyalo golo jabuok. Manyalo go jalo mose buogo wa igni mangeng. Wuode dhano chung. Owache lela. Kaeni musalaba. Netieko duto. Kuongo maganyuala. Manoluo bangwa. Kawuone nyigi Yesu ratego. Osana mane kode duoko. Odhi chiwo duoko. To Farao mose buogo wa igni mangeng. Kawuono se loe. Ye. Jal moro ni Joana. Bende nene kani fweny. Adwani mra som fweny. Piera reo. Matenda par. Wacho kama. Kendo Satan. Mano wuondo ji. Ne oweti ataro. Mar legek mach. Kama undiek. Kod janabi. Mar miriambo bende nitie. Kuno. Gini sandre. Odiochieng' gotieno. Nyaka chieng'. Iwinjo. Joana. Wuoyo kuom gima Ezekiel oneno ka. Ka chwe bar Fatimo. Okete kanyo. Nikech Injili. Osande. Nikech Injili. Odong muofu. Nikech Injili. Odong koko nyal. Nikech Injili. To wang'e maiye. To wachone. Karo otelone. Ni jok mosebuogowa. Satan. Jachien marach. Manyo osebuogowa. Ogikie giko. Awacho ani bende. Kawuono. Jasigu. Mosebuogowa. Jasigu. Moseketo weche mag luoro. E dhood chunywa. Mosemayowa gigiwa mogoyo podok e tokwa. Kawuono osewuondowa gi higni mang'eny. Osewuondo nyiri mang'eny mogore kuonde mane ok gipar. Osewuondo yawuoyi matindo moluar piny mogore piny. Ka giparo ni gichamo ngima, kare ngima ema chamogi. Ne giparo ka giwuotho ne kaka ber. Kawuono kelo Yesu. Kawuono kelo Yesu. Ratego no koro lor. En kodo duoko.
owacho niya, Satan ok ni chaki wuondwa kendo. Kawuono wafwenyi isedonjo miere miketho dichuo kod dhako ma otogore piny. Awacho ni karamu ng'ama chaki wuondi kendo onge. Johano neni owacho niya, jok bayani wuondo go kawuono miteko mar tamore wuond mariek mar jasigu. Yesu ratego bro timo gik madongo. Mamana obedo Lolwe mosemaki higni mang'eny. Ibedo kanyo ka jasigu buogo kendo koni niya, ni kadi lamo gi pi wang'i to nyathi kiseyudo paroni. Obuogi kata kanisa notami ni kik idhi. Otami kata lamo Nyasaye kowacho niya, Nyasaye nopok owinjo ywakni. E nying Yesu ywakni osewinji. Ok ochako obuogi kendo. Ai Yesu to kare bero winjo lamo. Osano winjo pako. Osano to winjo dendo. Kama intiere mamana, chunya nyisa kama intie. Okang'eyo wach mikadhe sani. Wach ma ikweno ini minene. Obedo wach mosepogore. Osano ni kode duoko sani. Ene moting'o gike malong'o. Osano oting'o duoko sani. Jal mosewuondo wa gi kinda ok nochako wuondowa kendo. Gik ma yande wachano noketho moduwo monjao. Ne wadong wagwonyore kod pado. Osano osekelo duoko. Chunywa moro manade. Kawuono achung' gi Satan. Awacho ne lela ka piny kod polo bedo joneno. Osana miwa teko mondo wakwere. Osewuondowa gi kinda. Ene manyomayo nyaka nyithindwa. Okelo nyaka kisoni. Momako nyaka mine. Nyuolo nyithindo to ike bath ot. Odolokore kaburi ni. Kawuono wadagi. E nying Yesu kawuono wadagi. Kawuono ok nichaki wuondowa kendo. Adwani wach kama intiere mamana. Ni watamore. Ok nochako wuondowa kendo. Chaki wachi. Jasigu kawuono adagi. Ok nichaki wuonda kendo. Ima yani gola oda. Miketa vya bayo. Moluonga ni anja koinange. Kawuono adagi. Koinange adagi. Nigola. Mavia baye penye kiricho. Madonjo iye shamba. Kaweyo chuora. Kawuono wacho ni ya. Nyingi Yesu adok ir jaoda. Mocha kwa dagi kendo. Iwinjo. Kijana. Kaleriyo muna pare. Seriebo muna pare. Kamoro wacho. Ni onge ohala magimi. Nyingi Yesu. Jasigu makelo pogruok kawuono kochako wuondowa kendo nikech Yesu oselor. En kod gik malong'o. Chunya moro kode naneno kotimono e thuruwa. Amoro manade kayalo nying Yesu. Amoro manade kaluongo nying Osana. Amoro manade kawinjo ka nying Yesu pod ochung' ewi loyo. Osana chung' ewi loyo. Kik ichak buogwa kendo gi jasigu. Ndalo moko buogo jo-Israel kaliedho nam. Negi ywak. Kagipenjore niya, wanachom kure. Musa ochung' e nyim Nyasaye. Okone Nyasaye to jogi ekoro to gi ywak. Kama gichomie onge. Farao buogogi. Ka ng'egi dwa negogi. Nyasaye nochung' e lela. Mopenjo Musa to Musa in kodang'o. Sama ne Musa wacho ni gi luth. Nokone rie dier nam. Wang'ayo nolosore kama onge. Akoni winjo. Kata fise maonge. Osana biro loso yo. Kama yo onge. Fis biro yudore. Kata keche mantie. Mosebuogi gi kinda. Kanyo keche biro nyoro. Kawuono sana. Biro loso yo. Kama yo onge. Modeni wangi chiemo. Kati wuotho mene duk sani. Kalawi rwak malongo onge. To kuom yie. Buogo nosebuogi mang'eny. Ok nochako buogi kendo. Jasigu mar dhier. Jasigu mar koso. Jasigu mar onge go. Kawuono lo. E nying Yesu ratego seloye lela ka ji neno. Nikolera naniya. Osana noket ringre e pape lela ka ji neno. Kendo chieng' mitieke to polo noti ka chieng' odagi ni ok rieny. Dwe ok norieny. Sulwe notamre. Piny notim mudho. Piny notim rondo. Sama notieko jasigu. Isaya
bende nowuoyo kuome ni Yesu nokende ema ne kod teko. Johana wuoyo kuome, Hosana nokende ema duoko geno. Oganda wuoyo kuome jonabi, wacho ni Yesu nokende ema ne kod loch. Kawuono direct kuom Yesu o kuom ng'ato mabiro loyo gik mosebuhi godo te. Hosana biro lokogi mondo gibed mor. Jasigu biro dok ka wiyi kuot kowacho niya, kare nadonjo kamarach, obiro dok ka wiyi lugo nikech ang'o? Loch oloye. Awacho ni jasigu sani iwinjo jachien seketho gik mang'eny. Kawuono ok ichak kendo. Awuoyo nade? Hosana ratego nitie. Jal mawinjo wach ni sani. Hosana ng'ami gwedho sani nogwedho nyaka chieng'. Ng'ami mako bade nomaki nyaka chieng'. Jal mitimo ni ono nosiki nyaka chieng' nikech loch mari onge kod gikone. Ne mamani ume kod teko mang'ongo. Bwok ma jachien osebwogego kawuono wadeclare ok nochako bwogwa kendo. Jachien wekweri ok nochako bwogwa kendo. Nyiri wasani roho dhi tawalae. Iwinjo kuonde mag biashara roho dhi tawalae. Iwinjo kuonde mag tije roho dhi tawalae. Iwinjo kuonde mwawuothe roho dhi tawalae. Iwinjo kuonde mwadake Hosana dhi chung'ie ok nochako bwogwa. Wafiano ni e nying Yesu ratego ma sama ng'ato make gire to wacho niya ok nochako maya kendo. Onya kimawa mamana abere chung motegno kendo wachi jasigu ok nochako buogi kendo. Jaduong' wach kiramo jasigu ok nochako buogi kendo. Kaw Yesu mena wayala wachne ni sama uweni kaw Yesu. Sama uweni kaw Hosana singri gi Jehova kone niya Hosana kawuona yie ni ok nochako buoga kendo gi jasigu. Abiro tiyo ni kod teko mang'ongo. Hosana chung'ie nyima kech loch en mari musiko nyaka chieng'. Kamano e kwayo ni sani to chunya kona mondo ng'ad rieko gochongi piny kendo mondo walam Nyasaye. Iwinjo gochongi walam Nyasaye. Walamo wuonwa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano. Amor kodi itimo gik madongo. Chunya ogeni iwacho ni ok nochako wuondowa kendo. Jasigu sewuondowa. Mama ni pi wang'e chwer. Hosana osekelo luoro. Kawuono ikelo buok. Bajal banyo wuondowa. Ebe kawuono koro luor. Iwuotho kod teko mang'eny. Kinyiso yan ma wuondowa ni en sibuor. Kareba nyang' moro matin mane ni aora kaduo pi. Kawuono seduo. Mirewa moduo monjao. Hosana chung'nwa e kedo. Imak bad mama. Mak bad jaduong'. Nyako ni akete lweti gi wuoyini. Tim ono ya Nyasaye. Wi Nyasaye mar ono. Gima tami onge. Chunya ogeni. Inemi wacho nwa Jehova ni kwa geno kuomi to wanalogo uloka kwa lopiny ni kod bura. Erokamano kuom kendo geno malach dhod chunywa. Nyingi mondo pake nikech iseloyo. Chunya mor manade nikech ichung' ewi kedo. Wabedo kod chir nikech onge luoro. Ok nochako wuondowa kendo. Erokamano Nyasaye alamo kayie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. In bende kama intiere wacho ni amen. Mana kaka wuoyo kodi motelo. An nyinga Pastor Benard Otieno, an wuod Wiso ma Jakochia Kamenya. An nyakwaro Reka Wiso, but sikul Nyalianga Primary School. Sama wuoye kodi ni tandi Nairobi dandoraka kayale wach Nyasaye e kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church. Nyasaye ogwedhowa kanyo gi jotich Nyasaye mang'eny. Wan kod Alex Okelo ma wuod Oyole, Barnabas Uma ma wuod Otieno, Enricus mawuoda wuonda. Nyasaye oketo wakanyakla mondo watitijni. Akwayi ka chunye waloni ni digombi mondo walamo Nyasaye kanyakla, go sime na baba keto kanyono mondo nyisi kama kanisa nitie. Ka injo e vela tiwuotho kedhi mbele ka AP line. Kichopo ka AP kanyo tigoyo kona badia chich kichomo piny. Kanisa nitiere kanyo ba wantiyo Nyasaye gibiso para joleso tieno wudo dondi. Akwayi kuom ng'wono ni ka in machiegni biwa lam Nyasaye, to ka in mabor to go namba no. Wana nyadore rieko, wana wuo gimora mora, wana tim. Ase wuothe miere mag ji. Ei pinyni okenjwa ka
oko mar Afrika. Asewuotho kayalo Yesu pok aneno kama injili osuwo. Injili biro ting'i malo. Kawuono kik ichak wuondi. We kija kelni luoro nikech ang'o ok chako wuondwa kendo. Osana wacho ni biro make kod tol kagole oko madhuru ringre tuche. Kidwa tiyo ni Jehova namba iraketo kanyo. Teenage over. Mondo ne gwethe makende mondo sano chungu kodi. Awacho ni karamo ok nochako wuondwa kendo. Jasigu locho se loyi nikech ang'o osano wacho rebe manyochwer ogolo maricho mag thurwa ka te nyaka mar jasigu. Nyasaye mondo gwedhi osana oting'i malo. Kalong'oni wanere kendo chieng' tich abich machielo mondo Nyasaye ogwedhi ahinya. Amen.